Duang jagoro mongere migao mararita Dr. Raymond Omolo tele nyasi mar ketayanga chenro mag jiwarita e kuonde dak mapacho ka e kod bombe ma otesi ni usalama mitaani. Mano en chenro ma ochaki gi riwruok jodak mapacho ka Kara. Cleophas Aloch ntiere kod mathoth. Chenro mar ketayanga kaka inyalo ber arita e kuonde dak. Ketayanga ka en chenro ma itayo gi riwruok makedo ne ratiro mar ji e kuonde dak. Kara. Ya dongu mo. Joluo man ka dongu mo. Konyuru kera dwaro ji kod keto kue. Donge be? Ler kosok ler. Kaluwore gi jagoro mongirore e migao mar arita Dr. Raymond Omolo, oyango ni chenro no ma otisi ni usalama mtaani ma Kara ochako dhi bero tudruok e kind oganda. Kara and its partners have thoughtfully designed usalama mitaani that can create clear, direct lines of communication between resident associations and the local police to ensure faster and more accountable responses. Yangore ni nitiere achiedh nade mathoth e kuonde dak ma oganda mopogore nitiere. Oganda mane ochopo e romo ni mane owuok e bombe duto madongo pacho kae kaachiel kod kuonde dak mayudore e boma maduong' ma Nairobi. Ywak magi ne kit chalre. Natoka kwa shule, najua pesa kuna. Naona tu soso mamodira iko na pesa. Wacha enda nyang'anya hiyo ndio shida sahihi. So it is in Nairobi. Children are getting ruined 17 years and below. We would want to know how we can come about working on this issue. These children are abusing drugs. These children are doing crimes. These children are even riding motorbikes and snatching things from the streets. These children are engaging in sexual activities. Pombe iko Makongeni na Makongeni inazindikishwa na polisi. Jotend Kara oyango ni mae en chenro mabiro jiwo arita kwe kendo kelo bere kind jopiny mantiere kuonde dak mopogore. Objectives of Kara Usalama Mitaani are 3: empowering resident associations, strengthening security partnerships, and implementing tailored solutions. Ka opogore gi mise monego kete tim, dwaro nitiere mar jiwo arita to ahinya yiero jodong gweng' ma wachore ni onego timnegi apedha matut kapok oyiergi. Through Kara, help us vet these village elders, because mtoto wa village elder ndiye anaongoza ile kikundi ya gangs kwa kijiji, na wakati ameshikwa akifika kwa OCS anaona huyu ni mzee wa kijiji hataki kumembarrass, anatoa kijana wake na nyuma na huyu kijana ndiye anasumbua tu kwa kijiji. Eote mar ogai mar obila mapacho kae Douglas Kanja mane osom gi jalupne Eliud Lagat nitiere dwaro mar jiwo tij obila e nyayo arita e kuonde dak. Our officers are not only enforcers of the law, they are partners, mentors and protectors. But we cannot succeed without your support. I therefore urge all members of the public to report suspicious activities, participate in community security forums like this one. Dr. Raymond Omolo onyiso luoro ma sirkal nitiere godo ni arita medorochore kind oganda kuonde magidakie. As a responsible government, we are deeply concerned about the growing security challenges in our estates and communities. Housebreaking and burglaries make up nearly 40% of all reported crimes in residential estates. Some estates have become safe havens for gangs with frequent incidents of violent crimes. Sani koro wenge oketne chenro ni ka ochakore to idhi rwake nade e kind oganda. Cleophas Aloch, Ramogi TV, Nairobi.